Kawachako eni doho mar apil koro wito oko okum mane oketi ewi chik mar omenda ma higani. Piny owacho ne otero ywak e nyim doho no bang' yudo kum mane ogol ewi chikno mayango choko mag osuru ma isirogo budget. Edwin Okoth lero no okang' madhi luwo ng'eto makamano. Chiegni dwe achiel bang' temo tiyo kod chik omenda mane jatend piny Kenya William Ruto oketo e koke tarik 26 dwe mar auchiel, doho mar apil koro kelo fungruok ne piny owacho makoro nyalo chako choko osuru ma osemon gi choko kuom thuolo mar dwe achiel no. Aput moting'o jong'ad buche adek Mohamed Wasame, Kathurima Minoti kod Helen Omondi ne owinjo ywak mar Attorney General kod jatend migawo mar omenda ma pachoka mane ochwalo ng'ur e lo piny owacho. Jong'ad bura go nowacho ni lal mayudore ka omed din ne chik omenda no thoth nikech okang' ma kamano thiro choko mag piny owacho kendo rocho ratich jopiny monego oyud dongruok. Doho mar apil bende ne oseyo okang' mane jang'ad bura Mugure Thandi okawo mar kumo chikno duto kar mondo ne okum mana moko kuom okenge mane iye mane nenore ka hinyo jopiny. Okinde mag piny owacho ka otelnegi kod mane en Attorney General machon Githu Muigai ne wacho ni piny owacho osebet kalalo ma ok tin $500,000 odiechieng' ka odiechieng' chakore chik omenda no chungi. Senator ma Busia Okiya Mutata mane en achiel kuom jogo mane ochwalo bura mar chungo chikno, kata kamano ne oramo ni choko makamano en mana gima igeno to onge kod sir moro amora. Fungruok ne piny owacho kata kamano en pek ne oganda ma osetony kuom choko mag osuru kaka mar 1.5% ma igeno choko wuok kuom jogo mondiki. Johala ma usogi kelo kind $1 million nyaka $25 million e higa ka higa ma sani chulo osuru mar 1% bende koro dhi chako chulo 3% mantiere chik omenda no. Bad migawo mochung' ni choko osuru ma pachoka KRA bende koro dhi yudo teko mar yango nengo matin mogik manyalo usie kong'o kaka ne okale chik omenda no. KRA bende ne oselieko ni ginyalo dok chien e choko omenda manobayo gi dweni kapod doho ne ochungo chik omenda no. Ma tiende ni dwe mar 8 nyalo bet mapek ne jotim ohala kod jogo mondiki ma KRA biro bandho osuru mane pok ochul dweni ka piny owacho geto yudo $211 billion mar siro budget mano chako tiyo dwe mar 7 higani. Doho kata kamano pok owuoyo ewi okang' mar medo osuru e nengo mag modhi nyamburko mane otim kata bang' doho ne ochungo chikno. Ma e chik omenda mar piny owacho mokwongo ma ochung' kod doho. Bura ewi chik omenda no pod dhi nyime kendo igeto ng'ade thuolo mar dweche 2 mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Tok doho mamalo golo kum e chik mar omenda, jopiny koro golo